Kosuri nyoko Ramogi oranyo ni weche mag ohala mabende waseluomoni odiochieng' mangima kaka ing'eyo wach mar nonro mar got kachola. Weche mag ohala ni kembe hola ma pacho ka ijiwo mondo oket ayanga nonro mag holo kod duoko omenda mag kastembegi mondo okony piny owacho e pimo rang'iny mar duoko hola kod kaka omenda ringo e pacho ka. Jata tije maduong' mar kambi mar timo nonro mar Metropol Gideon Kipiakwa owacho ni nonro ma kamago konyo wego hola e pimo nyalo mar ng'ato ka oduoko holago kirango mana nyalo ma ok alwora ma customer wuokie. Ewi mano kwayo tend counties ma pacho ka mondo bende one ni gichiwo nonro mag oganda ma kawo hola kodgi kaka yor keto e rang'iny oganda manyalo bedo kod nyalo mar duoko hola ma gikawo kowuok e kor gwenge. A lot of the borrowers are in the trade. Today we came here, and the reason we have come to expose the information to the borrowers is because now we are receiving full file, what we call full file, whether or not you are paying. So if you take a loan today, day zero, that information is shared with the bureau to say Peter has taken 10,000, who will be repaying every month. So at the end of the month, Peter has repaid 10,000. If Peter repays 10,000 on or before the due date, their score gets better. If Peter then fails to pay, their score gets worse. So this is what we talk about scoring. Your soft collateral is your character. Lenders in this market are able to give loans to somebody they have never met, somebody they don't even know whether they lives in a mud house or a brick house or a concrete house, only on the basis of their CRB profile of a credit score.